Ronade, akiani being sent home for school fees chalonade, akiani koso book chalonade, babwa ose miyagi mora. Onge chieng manyalo wacho ni akwayo babwa pesa to babwa oko nani aonge godo. Kataka aonge godo to okobi miya the full amount lakini obo miya pesa matino. Kona ni aasa nita aonge godo machal kamae to lakini makrigi ma. Aparol sometime last year but one na tuona an hospital. Babwa noko di teach. No bet koda. No bet koda ka an gimama o bet koda ma o make sure ni adokot benapa nika wase dokot obo di teach noko di teach no bet koda the whole day. Yes. Yeah, mano ni kare kabisa. Apari ntire kaka akiana ongao ahinya. Ongao. Okel ni ngamiro mogoda wachini kata boyfriend kama ingeni sano koro ntire level midwaro mondo boyfriend odonje. Okel church ni moro. Okone wacho ni baba and above. Baba and above ose set standards moko nego benia dok piny. Makata embe ko owinjo ni adhi ir ngat mok nyal provide na gige madwaro onyalo wacho ni manok kare nikech osebedo ko provide na. Koro ere tiende adhi kuom ir ngat mok nyal provide na. Dongi neno ka koro mano adhi koso ne baba to ber. Ok di wacho ni hero wacho. Era kikwach kamano. Era kikwach. Mano to tamore. Mano ta adagi.